ng'ato wuoye weche mag achiel kuom penjo wach mar jopuonj mag jo JSS. Kamano, kendo en penjo mobiro e yo mathoth ahinya. Aparo ni wach JSS ni indiko gi karang'o nikech nitie weche ariyo mawuok e migao migepe ariyo. Busegolo omenda ne jogi mag confirmation. Ineno Cleophas, gini jo president osewuoye. The sirkal okawo policy ni JSS teachers tiyo higni ariyo as interns. After 2 years, they are converted to P&P. So, joma JSS teachers, the 20,000, also tiyo for 1 year. If we make a contract of another 1 year, kai to give it converted. Agese simbaka messages ni lufapaga bero danga to survive go. Angeo ne lufapaga bero thin. But JSS teachers be onego understand ni nitie jomoko ma yudo 0. Jomoko yudo 17,000. Jomoko yudo 1 million. Angeo ni ji okromre. Serikal bende nigi mpango nikech pesa be ok en gima yuda instantly. So kam serikal osebedo gi mpango ni utiyo 2 years ubedo confirmed. Nitie joma graduate gin gi onge kata gi option mar bedo interns. To gimbe gitimo mna degree. Jomoko timo bende courses kaka jo P1 teachers, jomoko timo courses momoko mag medical ang'o. Gionge gi thuolo kata mar bedo interns. At least gin gi thuolo mar bedo interns for 2 years, then gibedo converted to P&P. And President News Wegi okanyal contradict that. That is the position mar sirikal. Yes. Confirmation itime karang'o? Of course, we have agreed ni kage komigi another 1 year gidhi bedo confirmed end of next year. Idhi ketnegi budget ma 26-27 mar confirming gi that budget. I know actually Simba opong gi messages mag but policy, sirikal develop a policy to negotiate that policy. Koro kage gi concerned ginyalo raise gi ministry concerned to kod TSC. To ka Jatend Migao mochung' ne weche mag somo